Okeyo. Skund sekondar Maramba Boys koro lora poya bang' masira manyoti more e skunno kama jopuonjre ariyo mag klas 12 nyotho e bugo mar taka mawuok e cho kata septic tank manyosienyore. Kajafo mara juito monileronwa moko kuom jopuonjre ywak ni ne gisechwalo ng'ur margi ewi chal mar bugono to nyaka sani pok olose. Otieno ma piny orugo Jumapil obedo mapek ne jopuonjre, jopuonj kaachiel kod jonyuol e skund Yawuowi Maramba manie kaunti ma Siaya. Ma kuyo ma okel kod tho mar jopuonjre ariyo mag klas 12, Ryan Otieno kod David Awinda, giwito ngimagi bang' bugo mar Dag Minyaga sienyore kendo podho kodgi. Mchana tumekuwa na hadi games day. Tukakaniambia nakuja chooni, mimi nikaenda darasani. Sasa hapo ndio tukachana, mimi kufika darasani na sketi wameanguka hapo ndani. Tukakimbia kurudi kufika. Sikuwa ameshazama. Tena ni mmoja karisafisa karudi juu. Tena karudi sasa ndio slap tena ilianguka kwa karudi tena chini kabisa. As the residents of Ramba Nation, we are asking the public and the government, the nuisance are we safe? Because if students of Form 4 who has been registered for KCSE can die in such a way and there is no immediate response to be given, what can we do as the students? Kaluwore kod moko kuom jopuonjre ma watwakgo, chal ka gima ng'ur mar midhiero mar bugoni ne osechwal ne tend skul, kata kamano duoko makare pok ne giyudo, magikone duoko bedo tho ma okawo ngima mar jopuonjre ma owinjo tiek skul giko higani. Academics walikuja kufanya inspection kwa shule, pia wakasema tuandike, hiyo pia iliandikwa. Kitu tu walifanya ni waliweka tiles kwa choo na wakapaka rangi. Alafu pia kuna choo nyingine huko kwa class section pia iko tu hivi. Yaani sijui ni choo ama ni nini. Ni kama yote tu ni hiyo septic. Sasa hawajatengeneza bado na pia bado inaporomoka. Ne kwa yudo duoko moro amora kowuok kuom telo mar skundni, kata kamano e twak marwa kod director mar somo e kaunti ma Siaya e yor ong'we yamo oyango tho mar jopuonjregi ma ringregi osechwalie kar kano ringre mabondo e kinde ma nonro pod dhi nyime. Somo bende ong'ikore kendo skundno olor ka jopuonjre mamoko to dhi pacho. Judith Omondi, Ramogi TV.